paw tuke en jaloch piny ngima mita 10,000 kendo jaloch silver e nus ng'we kinda Daniel Ebenyo kaachiel gi jaloch kilomita 10 e piny ngima Agnes Chebet Ngetich obedo joloch e tilo mar 4 mag Sirikwa Classic Cross Country mendi otimore e boma ma Eldoret. Ebenyo notieke thuolo mokwongo bang' ringo kilomita 29 gi nyiriri 57. Gideon Rono kod Nicholas Kiporir otieke thuolo mar 2 kod mar 3 kaluore. Korka joma mine Chebet notieko gi dakika e thuolo mokwongo bang' ringo kuom dakika 32 nyiriri 52 ka Janet Chemngetich gi Miriam Chebet otieke thuolo mar 2 gi mar 3 kaluore. Joloch mag Olympic kod piny ngima e ng'we mag mita 1,500 Faith Kipyegon ne owuok e piem makamano gi e kore. I feel so much excited, very happy, because I wanted to skip this, because I have marathon next month. So I saw just my name on the advertisement and I saw my picture, so I say no, I have to go for this because if I will not attend, my fans will be disappointed. So I was just coming to defend my title. And first, I thank God for the energy, for the protection. Faith, it's the first time running with Faith, so I was motivated. I didn't expect to win. I was just running my race since it was hot. Mage mano waiko ni gie kinde machalo koda mai weche gi manyien mag ang'ich welo wachakwa rada kochopo saa 3 otieno ka kelo ni weche manyien mago mag oimore kanyakla kod cheno marwa mangeso kangeso mano mara mene wacho nyinga Jaelieta.